Nyakora mgajwan kamura mura mintiere hosero mokanyo sa berio maru duchingo duchimaka wono enchien tarika pagadek dwe maro chiko higa maral fario giprario koda abich. Kamura mura mintiere geno mara nidhi nyime kududu chengi eyo makare. Machiegi ni ochimanyena mago mag migago kamo kuongo hoid thundu ochimanyena. Ji no chopo jo maromo 502 no kelo bokegi. Okane wang'io bokego maber kalure gi chenro mag tije ka nodo ka gin oboke gogo ma ok ne gibeyo ne gin bandia. Kaunti ma Siaya wacho ni gifwenyo jotich manyawawa moheu 300 ka jotijego to ywak ni nondiki gi tich e yo makare. Kurudi kwa barabara ikaenda ikaingililia pale. Kuna mtoto alikuwa anangojea dada yake hapa. Ikakuja kama imetumwa kwa hiyo mtoto, ikachukua hiyo mtoto, akakongeshwa hiyo ukuta. Mtoto mambo yake karibikia hapa. Litkod kuyo okwako jodak e aluora ma Mihango Choka, County ma Nairobi. Tok bas mar skul nego nyathi skul achiel kendo hinyo mamoko. To nyaka kawuono waseneno ka serikal osetemo, to kata kamano pod wajiwo mana serikal mondo temie moloyo nikech ngima tek kuom jok mwayalo ni injili gima osebedo di gima tek. Jotend din mopogore pachoka oseotend Kenya Kwanza kuom rem chopo singo mane gichiwo ne oganda jo Kenya e kinde mane gikawo telo. Nyakora mgajwang parni ko pogre gi wang jowi nyalo luwo chenro makamako kalembui magwa mag Uganda, Facebook, YouTube, X kanyakla kod Citizen Digital yudo agi nyinga mano mara mugi. Bed kodo nyaka giko mar chenro makama nyinga Sharon Ongao. Wachaka nagi wach mano mara masira kama jodak kama Mihango aluora machoka Kayole e County ma Nairobi. Yuago nyathi skul moro manyamburko mar skul nyonego kod mamoko mathoth moyudo hinyruok. Wachore ni bas mano mar skul primar mar Immaculate Catholic nyowito break kendo tuomo nyathi skul mana rik dhi okinyi manyoro kendo hinyo jopuonjre mamoko manya ntiere ei basno. Simfra Sakinda nigiler. Jodak aluora ma Mihango nyochiwo gi buok okinyi manyoro tok bas skul mar Mary Immaculate gore kuom japuonjre moro manyarik dhi skul kendo chwenyo jopuonjre manyoting'o. Kalore kod joneno basno nyowito break kendo gore korote apaya machoka Mihango aluora mar kanisa SDM kendo nego nyathi skul moro manyarik dhi sikul. Gari ilitoka huko ikakuja kama inafanya hivi. Nafikiri hapa ni dereva alikuwa anataka kukongesha ndio isimame. Lakini haikusimama, ikaruka ikarudi kwa barabara pale. Kurudi kwa barabara ikaenda ikaingililia pale. Kuna mtoto alikuwa anangojea dada yake hapa. Ikakuja kama imetumwa kwa hiyo mtoto, ikachukua hiyo mtoto, akakongeshwa hiyo ukuta. Mtoto mambo yake karibikia hapa. Kwa sababu mimi ni mzazi, mimi ni mama, niliona ni mzuri tuokoe maisha ya watoto kwa sababu watoto walikuwa wanalia, wanapiga nduru, wanaomba usaidizi. Kwa hivyo tuliingia kuanza kushughulikia watoto. Kuna watu walikuwa wanatoa watoto ndani wakiwasaidia kutoka kwa sababu gari lilikuwa limelala pande moja. Hatungeweza kusaidia sana, lakini wale ambao walitoka walitolewa na hatukujua kwamba mtoto mmoja wa shule ya Stellam alikuwa ameumia, amegongwa kwa ukuta. Jodak aluora no wacho ni nyamburko mag skul thoth gichal gi ok ber, gimomiyo nyamburko no nyolwar kama ler maonge gimotuome. Haiko condition mzuri na ile information imepewa na ule mtu alikuwa hapa karibu na hiyo basi vile yameanguka ilitoa vumbi mingi sana, haikuwa na mguu. Giwago bende joriemo magi wacho ni chal ni onge kod lony mar ariya marango ngima nyithindo matindo magiting'o. Hapa area hii aweko bumps. Kama kuna bumps area hii bado tu naendelea tu hivyo, wengi naumizana. Sana hii gari ya shule, ile gari ne shule, gari ile naendesha dereva ni sana mavijana. Hakuna wazee ndani, hakuna wale kona experience kubwa. Angekuwa na experience kubwa, angekuwa hivyo, angeshika break ama angetuliza gari. Sababu ni mavijana, ni makurutu yote. Temedo pajo ten school no nyogore Luanda. Obila dhi nyime gi nonro ka jopuonjre manyo hinyore, moko yudo thieth to moko nyothiedhi modok pacho. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kopogore gi Nyakora mgajwang jotend dini mopogore he pachoka koro se otend Kenya Kwanza
kuom rem chopo singo mane gichiwo ne oganda jo Kenya e kinde mane gikawo telo. Ka giloso e magawa moro buore Nairobi, gijiwo jatend piny William Ruto mondo mi omany yore mag tieko mibadhi ahinya to e sekta mar thieth kod somo. Bende gidwaro mondo mi oduok chien osuru mikawo kuom oganda jo Kenya. Wirani sani nengo ochumi ni malo kendo thoth oganda temo matek mar yudo yuto. Kenya seems to have been left to their own means and have been subjected to high taxation and saddled with even more odious debt. Sadly, this has been to the detriment of the stability of our country and its people, as it has sparked costly protests, unrest, and large-scale loss of public support and confidence in the government. As such, PVK calls upon the administration and in particular the executive and parliament not to lose sight of its core promise to Kenyans. Nitie skunde moko manie wiyamo, ginie wi lwasi, to giyudo pesa. Na wale ambao wanafaa kusoma, jamani, jomonego beni somo ok yud pesa. Koro wakwayo serikal mondo ukonywa mano. Jotend din mag Pentecostal Voices of Kenya koro kwedo din magalagala mapachoka ka giwacho ni piny owacho nyaka koro kawo okang' mager mar chik ne jogo mitido gi ringre manokwanye e bungu ma Kwa Binzaro. Gimedo nok gibiyie ni jomoko tiyo marach gi weche din moloyo to ka koro oganda wito ngimagi. We believe that life must be kept at all costs. And we don't agree with such a behavior whereby people are dying in the form of religion. That is not biblical. And for us, we say, let the full force of law take its course. Because it's the duty of the government to ensure that every person in Kenya, whether it is an individual, whether it is an organization, follows the law. So everything that should be done within the confines of the law. Kopogore gi manya koromga jwanga tiri e county Masiaya. Sirikand county Masiaya hoticho oko e tich jotije 380 mosebedo katie migawo mar thieth e county no ataro mar chik. Data chenro mar board mandiko jotije piny owacho sirikand county Masiaya Wilfred Nyagudi oyango ni board no notimo nonro mag jotije mohew 500 mane ywak kaluwore kod deko mag-gi mag osara. Nyagudi wacho ni ne giyudo buok bang' nonro yango ni e wi kwan mano mar jotije 300 mane ywago chudo mag osara. Mano jotije 120 kende ema ne ondik e tich e yo moriere. E twak makende kod TV Maramugi, jata chenro mar board mandiko jotije piny owacho e county Masiaya Wilfred Nyagudi oyango ni jotije 380 mosebedo katiyo e sekta mar thieth e county Masiaya gin jotije manyawawa. Ne wayudo weche moko mane liekore ni nitiere jomoko mane tiyo e migepe mag thieth to ni ne pok ochulgi. To ne wakawo thuolo mar timo nonro ni to jogi dibed jomage, kendo ne waketo duol moro piny mong'iyo karatese jogi, oboke mana jogi wacho ni gitiyogo, ma giko nwayudo ni ji nochopo jomaromo 502 nokelo obokegi. Okane wang'iyo obokego maber kalure gi chenro mag tije ka nodo ka gin obokego ma ok ne gibeyo, ne gin bandia. Nyagudi yango ni achudhe moko ne wuondo jotijego momiyo gi tich mane gichako timo e osiptende mopogore opogore kapok opodhgi gi county. To nwafwenyo ni nitiere achudhe moko mane odonjre gi josiaya e yore moko mok beyo kendo ne tedonegi obokegi. Koro nwafwenyo ni ji maromo 382 nolwar e lwet achudhego ma bende tiyo kuonde ma ok wang'eyo. Oyango ni achudhe manochiwo tije makamago
gi kianondegi kokwayo jodak e kaunti ma Siaya mondo bed akicha gi jok machiwo singo mar ndiko gi tich ma ok oyangi. Joma ne giwacho ni gigwenyo go lwedogo mane wacho ni tiyo kodwa go ne ok wafwenyo kendo gin jok mok nwang'eyo. Nyinge mane ginyiso ok gin nyinge ma wang'eyo mwatiyogo ka. Koro watemo wacho ne jopiny ni gitem matek e seche duto ka gidwaro tich to gidhi ofise ma olande tijego. Kata kamano, lendo mag jotije manyawawago ne okelo buok mathoth ne moko kuom jotije mosebedo ka tiyo e kaunti no kuom thuolo mar dweche 9 mokalo. Employment letters tulipewa in December, tukakuwa deployed in our various facilities in January 2025. We have been diligent, we have been loyal to our duties, we have been working. Jochiw thieth go wacho ni gisebedo ka girito oboke mar podho gi tich chenro mosebedo ka digne. So tumekuwa tukifollow up with our employers about the processes. Wamekuwa kituambia just be patient, we are working on it. And all this while we have not received any salary. We have not been told that we are not qualified to work in that county. Head count ilifanywa in March. We wonder how long does it take to verify results as a head count if indeed I am an employee of the county or not. We've been working hard to lend money just to survive in such harsh situations, because how do you survive without being paid? You pay rent, you pay school fees, and at the same time you have to dress well and smile for the patients. We've been doing the same, just like other employed candidates. Jotijego kwayo sirikand kaunti ma Siaya mondo ng'i wach mar ndiko gi tich kendo kik jwange kaluwore ni thoth ute thieth e kaunti ma Siaya onge kod jotije moromo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Nekormgo jwang dakika na 12 tok saa 7 mar odiechieng'. Adani wakaw yo matin katika mano Muga David Awiti iwacho ni mos ahinya odhi ne anyuola mano mar nyathi mano mar skul mabende nolalo ngimagi kanyakla kod moko mabende doyudo hinyruok makoni kod kocha. Samuel Ngala weche manyien chopo ni kintiere Cameroon to bende aneno kanyo Rosemary Apundi ineno chenro kintiere gwenge mag Meru. Akaw yo matin adogi mathoth. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Iseyudo nyundo nikelo nyako chia cholokore nyeje nung'ani sandi nang'o nyako chia nigi yere kendo jalo siko ka chandi gi mon nyako chia utemo kaka Nekormgo jwang dakika kadha 15 tok saa 7 mar odiechieng'. Machiegni wadhi nyime gi weche manyien mag migago. Jaod bura ma Laikipia East Mwangi Kiunjuri kod nyawadgi ma Nyandarua Faith Gitau ojojo siasa kod jodak mawuok e gwenge ma Masawa mondo mi oriwre kanyakla mar nyayo kwe kod keto yore mag dongruok ka giyudo sir mano mar sirkal. Ka giloso gi oganda e gwenge mag Olkalau kod Oljoro Orok. Giwacho ni gwenge ma Masawa dwaro ahinya dongruok moloyo to sir e yor omenda manyalo konyo tieko chenro duto matelo machon nokotieko. Pach jotelo go no sir kod jagoro mungirore migawo mar telo Alex Washira
kowacho ni oganda mamasawa owinjore gi sir ahinya mantiere sirikal mantiere telo gi sane. Siku ya leo ukiangalia, ukienda Western Kenya wanaendelea kuungana na kuangalia maneno yao, miradi yao na yale serikali wanataka serikali iwafanyie. Na wanashikana kwa njia moja. Uongozi wanaweza pigana, lakini maneno yale yanawahusu. Na mimi naomba hivi, wakati huu sio wakati wa siasa. Wakati huu ni wakati wa kujenga Nyandarua yetu. Wakati huu ni wakati wa kusemesana sisi wenyewe. Tujiulize tunataka nini? Tuko na ministers 8, IG na CDF. PSS tuko na 15 ambao wanatoka wapi? Kwa mlima. Tuko kwa serikali hatuko? Tuko ndani hatuko? Tuko ndani hatuko? Piny Kenya dhi yudo keyo mabup mano mar bando maromo gunia $70,000,000 e higa mar 2025 kowuok e $67,000,000 e higa mar 2024 kaachiel gi $34.2 e higa mar 2022. Jatend migawo mar pur kod pith mar jamni Mutahi Kagwe wacho ni sirikal dhi pong'o dero maduong' mar chiemo pacho kae. Kagwe lero ni okang' makama dhi neno ni piny Kenya obedo gi chiemo moromo. Worship. For the 2025 long rains, we have built some 6.9 million bags with plans to provide some 12.5 million subsidized bags for the 2026 season across all 1,450 wards. Rawere e kaunti ma Murang'a ojiw mondo miyo we keto pachgi ahinya e weche mag siasa mondo migirangi yore gi mag somo kaachiel kod yore manyalo loso tich kuom thuolo malach. Jata chenro mar Ahadi Kenya Stanley Kamau nowacho ni oyiene rawere mondo chiw pachgi e wi weche mopogore opogore. Kata kamano, kaluwore ni nitiere jogo madwaro tiyo gi rawere e chwalo chenro gi mag siasa, rawere owinjore rangi yore mag chwalo ngimagi. Kagilose kine nyasi mar Murang'a Young Professionals, gimedo ni rawere owinjore puonjore yore mag lony e sectors mopogore opogore. Lony ma bende nyalo konyo e chogo tije mabiro bero ngimagi. I've heard most of them talk about one term, others talking about 2 term, others talking about no term. But I want to ask the youth that all these messages, all these slogans, they are only intended at uplifting and achieving the goals of the elder people. So I want to ask them not to be misused, not to be used, and not to be misguided. They should actually be the ones to know that they also need to start their own term on a particular project. They need to start first term on their career. They need to start a term on their families. They should need to start a term on whichever other area they are looking at. The challenge that the young people get when they graduate from school is lack of employment. With MYP, we are creating that bridge that will connect young people who have graduated, those with skills and without skills, to where opportunities are coming from. So we bring these people together so that they can mentor the younger youth, so that they can follow the route they have followed and not to hustle so much the way youth hustle a lot. Because a youth is an endangered species. It needs a lot of critical care so that it can grow, and because any country without youth, it cannot develop and doesn't have a future. Pogore gi manya korom gajonga piny owacho ojiw mondo miyo rangi yore mag rieyo makare sekta mar bodaboda makaluwore gi medruok e kwan mag buche mag tiyo ataro mar chike e sekta no. Jaod bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot okwedo ahinya tim mar wang'o nyamburko e kinde mag yudo masira mago mag apaya ka gitumore kod joriemb apiko. Cherorot omedo ni jogo moyudi gi ketho mar wang'o nyamburko go owinjore okawnegi okang' mager mar chik. Jakom mar bodaboda e kaunti ma Kericho Edwin Koros bende nosekweth njore mosedonjore e sekta mar bodaboda kendo rocho chenro mage. Why are we training these people? Tumeambiwa na base na wale wengine wametangulia because of road safety in our country. And another thing I think
what we are going to do more is to instill discipline kwa hawa watu wa bodaboda. This training is meant to equip these bodaboda people. As bodaboda leaders and leadership, we want to condemn that act of burning down people's vehicles because of an accident that has just occurred, and it is a situation where we can sit, talk and agree on what has to happen. Who is conducting this program, the driving school? Kindly consider my office, at least for a lesson before they pass out, before they graduate. I need to talk to them. There's the practical part on the road that is very, very vital and that is missing. On many occasions, watu wetu wa bodaboda wanatoroka baada ya ajali, not because wao ndio wamesababisha hii ajali, but the first thing at the back of their mind ni kwamba sina license, polisi watanipata, ndio. And on many occasions wanatulaumu pia kwamba tunawaonea kwa baada ya ajali kutokea, tuna rule in favor of wenye gari. No, it's not. It is only that you are giving us the opportunity to listen to mwenye gari only, kwa sababu umetoroka, si kweli? So stay there, be there. Hata kama umejificha kidogo, immediately my officers arrive. Be there to talk to us, tueleze vile ilitokea. Not all. Jatend piny William Ruto hobagoromo kod jotend jopuonje mopogore opogore e kar jot mare e boma ma Nairobi. Ruto singo mar yudo yore mag kedo kod achiedh nade ma jopuonj kale kamoting'o leo mag omenda miyore skunde, medo jopuonj osara, medo omenda michwalo e skunde, siro somo e kinde mamoko. Matimore e kinde ma skunde ma pacho kae kale matek kaluwore kod leo mar omenda mago mag siro somo mar tam mar adek manyaka sani pok ochopo e thoth skunde. Transforming education was not a political issue. Transforming education was deliberate because through education, whether you look at Korea, whether you look at Singapore, whether you look at Malaysia, intellectuals, the capacity for people to understand things, education was at the center of their own transformation. And that is why I took matters education seriously, because I knew that it is going to be part of the levers that we are going to use if we were to move Kenya to the first world. That is why the budget of education was 540 in 2022. As I told you, now we are at 702 billion. We've hired teachers the way you know. We built classrooms, as I have told you. We have done a funding model changed the funding model to put more resources in our universities. We have started the Open University of Kenya. We have increased the number of tutors in our TVET from 6,900, to now 10,000. And we are hiring another 3,000 or 4,000 in the coming budget. We have moved the number of private sector companies that are now working with our TVETs. We've moved them. We used to have 65. Now we have 2,800 different companies providing training, internship for our students in TVET. Ne korom go jongo pogro gi mano moko kuom jodongo kod jo siasa e kar chung'ur burano koro kwayo kwano ko pogro gi manya korom go juanga mano kinyalo mona ketina sigana makamane yamo hasa bana moko kuom ote mantiere kaendi Jena Nyango iwacho neno chenro makare kintiere ge maluor Crystal iwacho ni ramo gi chopo ne makare yo makare Ben wuod Nyang'ia in bed wacho ni intiere e gwenge mago mag Ng'ia. Koko mano moko kuom jodongo kod jo siasa e kar chung'ur burano koro kwayo tend duond bura mano mar ODM mondo keto kenge mowinjore mabiro neno ni welo ma duond burano otim e yor ratiro. Mabiro bang' kuku mar duond bura mar ODM podho tarik 26 mar dweni kaka odiochieng' mibiro time yiero mano mar walo jachung' mabiro fwadho bandera mar duond burano e yiero ma adundo e kar chung'ur bura ma Ugunja. E kindeno ne gikwayo rowere mondo beda kicha mondo kik ti kodgi e yo marach ni mar gin kod kwan mathoth manyalo kelo lokruok maduong' e yiero no. Jochung' adek molap dhogi ndong' ne komgi mane otiko mar ODM oting'o ja ohala Joseph Alur, Moses Omondi kod Midusa Frederick ZB. Kagi duto gikore mar biro rakore e kinde welo mago mag ODM e giko mar dwene.
Erokamano jo ODM kuom parowa kendo keto yiero mabet ma transparent mangiso ni wadhi time waduto te jogo ma jo ODM waduoko ngero kamano kendo wakwayogi ni yiero mabiro ni obed ma kwe wawuoguru oko kendo wagombul ni candidates mochung' i chama mar ODM kaka vijana mapod tindo akwayo vijana ni kik tiko du marach e thuolo mar yiero ni wadwani mondo jopiny obi oyier ng'atgi ma chunygi ohero ok ng'at momiwa kata ng'at mosiemni ni kaka nyocha wabed assured kod election board ni gidhi timo gimiluongo ni fair, free and credible. Mokwongo wan kod geno gima giwacho ne mwanyalo gene ok gimwawinjo gima giwacho ne mwanyalo timo nade e mwanyalo kete geno koro nkeche dhano bende en jachien wadgi wakwayo ni wan kaka osewachecha wadhi rito marwa ok wanyalo ng'ato bedo ritnwa to maduong' ahinya nuka chonjo mokone kan moro chal mang'ama kwalo to kiling Korongo jangi ikruok mar yiero e gwenge mag Ugunja e kaunti ma Siaya bende makelo e giko mar weche mago manyien mag migago. Asombo kuom ote kapok akaw yo matin. Asom kanyo Ben Wuod Nyang'ia hinenwa kintiere Ng'ia, Dominic Dom hineno chenro machiel kachiel kintiere gwenge mago mag Nairobi. Jack Nyakwar Asur hin bende wacho ni chenro choponu makare kintiere Asembo. Vincent Mboya hin bende wacho nenwa kintiere Kitoro mane pinya mano mar Uganda. Yiero mar mon wete ke kanya Korongo Jwanga weche manyien kod kuku margi bed gi ng'eyo ni biro bedo kiyudo e TV maramogi e seche mago mag ng'ich welo kono romo ka jo saa achiel mano ma midhiambo kanyakla kod saa 3 e chenro magwa mago imore. Ibed kod odiochienga makare. Nyinga Sharon Ong'aw.